Doho mamalo omako moko kuom mwandu mag apisa mochung'ne ng'iepo e kaunti ma Nairobi Michael Aukajwang' kitude kod kuo mar omenda maromo Sh40 million. Mwandugo oting'o lope 9, magawa, nyamburko 11, apiko 3 mawachore ni Ajwang' nong'iewo e yor mibadhi kokalo kuom orage mane gichiwo ne johala mane kelo mwandu e kaunti ma Nairobi. Jang'ad bura Daniel Ogembo ogolo chik mar mako mwandugo tok ka duol mochung'ne kedo gi mibadhi pachoka EACC chwalo lipot mondo mi onon mwandu mag apisano. Wachore ni Ajwang' notiyo kod magawane manie chuny boma ma Kisumo e pando mwandu mane oyudi tok chik kotudore kod jotim ohala moko e kaunti ma Nairobi. Duol makedo gi mibadhi pachoka EACC medo timo nonro margi mar manyo apisa mag sirkal matiyo kod lemo margi e bero ngimagi giwegi. Ajwang' biro chopo e doho mondo mi oyangi kaka noyudo mwandune kaluwore ni nonro mohiu nyiso ni yuto mare ok dirome loso mwandu makamano e thuolo machuok. Burano biro dok e doho kendo tarik 22 dwe mar 9 higani. Jambetre